Sirikand kaonti ma Kilifi koluwo migawo mare mar thieth oyudo sigo mar chiemo mabiro konyo e thiedho nong'no kata kedo gi nong'no ma nengone romo siling milion 50 kowuok e riwruok moro ma ok mar piny owacho kata riwruok moro ma pacho ka mabiro pidho nyithindo ma kwan gi ohewo milion 1 kod mine mapek e kaontino. Osigono moting'o kit ndhadhu mani kod iron kod folic acid geto mar duoko piny nong'no e kind mine mapek mondo kony duoko chien thoe mag nyithindo mapok onyuol e kaontino. Koloso e kinde rwako osigono ayanga e od thieth mar rufaa ma kaonti ma Kilifi, jatend migawo mar thieth Peter Mwarogo owacho ni kaontino ni kod atamalo 37 mar nyithindo mani kod nong'no kaluwore gi nonro motim machiegni. Korka kore gavana mar kaontino Gideon Mung'aro wacho ni migawo no nong'no e kind nyithindo en gino mosekelo pek kendo gidwa ni mondo rakruok kode kaka dwarore. In Kilifi, 37% of children are stunted. That is not very good because stunting now also affects brain development and future development of these kids. We therefore urge Your Excellency, the Governor and the County Government of Kilifi to integrate the procurement of nutrition commodities, in particular therapeutic foods for treatment and malnutrition, and iron and folic acid supplements for pregnant women, into the county health budget to ensure uninterrupted access for pregnant women and malnourished children. We are receiving as a county 50 million worth of nutrition supplements. I think it's a very big step for us, and I want to assure you that by when we go to the budget of June this year, that as a county we'll make sure we integrate the nutrition component in